United Nations been launched Margi 2019. Hate speech. Because hate speech is a crime now. And give a bit of crime. Young John ne onge chik against such things. Got a tindo make guinea. Why don't joma most vulnerable mono kill it gima elwen mare itiyogi hate speech ni gin joma tindo. Particularly joma tindo ng'eny tu wakamo loyo joma dongo. Koro joma tindo gi they are misused, and as a result we are talking about this mondo nene joma tindo oneno ni nitiere chik. Wayudo niya hate speech ni nyalo wache kama jube inyalo wacho gimoro against oganda, inyalo en achaya kata ng'eny tuo ka wajoluo gima hinyo ahinya nitie nyiego e ngima, to nitiere ich lit e ngima, to nitiere achaya be ngima, to bagi duto koriw gi te to gilosore gimiluongo ni hate speech. Weche machaya wuokie kaeto ji gore, to ka ji gore gik manyalo timore, the consequences are enormous. Koro emomiyo joma tindo at the moment ng'eny gi san gionge tich, gionge opportunities, chalo nitie, kech nitiere and so on, and as a result tiyo kodgi yot moloyo. Omiyo koro waneno ni hate speech oae wach miwache awacha kuonde to ng'eny koro migrate to social media. To joma uso social media kaka simbe mwan go sani ni smartphone and button phone and whatnot, joma tindo ni kod gi molong ngata. E piny mangima sani dhano nitiere maloyo 8 billion, about 7 to 8 billion. To most of these people ng'eny gi joma tindo, to kendo ng'eny gi moluwogi kanyo gin joma kwime. Koro joge kowegi awea loose ma ok gibedo control in some kind of measures, to ginyalo nyayo weche mag hate speech moloyo. Kata ji koro dogore kaka gilaro resources kendo ji hinyore for nothing. So omiyo aneno ni the target against the hate speech, nikech wayudo ka hate speech sani go migrate to talk maji where in other gatherings like social areas like Liel, like Budho Magine, waneno ka ging'enye Facebook, ging'enye Instagram, ging'enye TikTok, ginena gimiwacho pak to bas owuok kanyo. So before you realize iyudo ka joma tindo are most victims. Waneno kata thurwa sani joma nitiere tho mag deruok gin and so on, most likely giwuok e yore ma oluwore gi group kaka group mag hate speech, words used in various ways. In fact inyalo wuoyo dho kata inyalo wacho ni gini madoa kata gini viche kiang'o gini, all kinds of things. So the other people will not know, but jomi wuoyo kodgi, they are going to take the action you are telling them secretly somewhere. The social media is a major vehicle for a growing up hate speech in dhano. Emomiyo gibiwacho naparo ni anyalo address that way in a general way. To bende ong'e ni engineer bende wadak e kinde ma bende oganda ong'e kata mana ratiro margi. King'iyo katiba mar piny Kenya nitiere freedom man of speech ma bende samoro jomoko nyalo tiyo godo e yo mok ni kare, nikech king'iyo mana mbui mago kaka tinde oganda loso, mano kinywako oganda te, obed joma dongo, obed rowere. King'iyo mana mbui jomoko samoro okia ni thurwa en mane, to wacha pacha ten mane. Iwacho adiera, ing'e ni katiba mar 2010 omiyo everybody freedom of speech, wuoyo freely, masamoro inyalo wacha anything because constitution allow you to be in peace in your mind kiwuoyo kamano. But wayudo ni there must be restrictions. Nyaka ing'e ni kama takadho chiel machalo kama kata duge chiel machalo kamae. Koro magi momiyo laws are there gima guide gine chike makwero ji ni kik watim kama. Koro one kaka NCIC
watemo timo programs kuonde mang'eny. Kata sani wawuotho kuonde mathoth ma ji gore, nitie conflicts. Let me give you an example. Region mar Nyanza kaeni wan gi conflict at borders. Kwadhi Sondu, wadhi kamiluongo ni Koguta kanyo, Songo area. Wachak wawuotho kuonde gi. Sondu kidhiye to en goruok ma ji gore. Gimilaro malong'o en ji manyo resources. Ji manyo border gini gi yore mang'eny, gimopogore nang'o, kiepi ni kanye to kiepa ni kanye. Moro ji ong'e kama kiewo nitie, to komachielo ni to tuo nikech odwaro bunga kocha cha.